Machiegni kendo nyako jaod bura mar Dera Abdikadir Hussein okwedo paro mar keto chudo mag pesa skunde bedo e yo manyasani mar e-citizen kolero ni chenro no biro duoko chien kendo rocho kenge mag dongruok ma skunde mosegoyo e pacho kae. Hussein wacho ni skunde nyodongore kod pesa ma jonyuol chulo mapiyo ka gisani to koro biro chuno mondo skunde oriti kuom thuolo malach eka giyud pesa ma jonyuol biro chulogo ka gisani e gwengeno ma fweni kinde ne giwuoyo kinde mane gichiwo sir mar basari ka gichiwo geta ne sirkal mondo ores jopuonjre man kod rem kaka yor juolo atamalo mag jopuonjre machwe timo penj maduong'. Kupeleka watoto siku kupata fursa ya kusema mawili matatu. Hii e-citizen, hii pesa ikiingia tunachukua miaka ngapi, miezi mingapi, siku ngapi kuitoa na kupeleka shule. Mashule zetu wananunua maji na cash, wananunua chakula na cash, wanafanya mambo mingi na cash. Sasa mkiweke pesa zao kwa e-citizen na hawataweza kutoa kama tunataka, si ni shida. Hiyo ni maanisha kwamba mtatatiza mashule zetu zatatika kwa sababu hiyo. Hii ni jukumu yetu sisi wote. Uwe afisa wa serikali, uwe kiongozi, uwe mwananchi, sisi wote na wasi tujiunge pamoja tuhakikishe transition from primary to secondary 100%. From primary to JSS 100%. There's a acute shortage of teachers. Junior secondary, primary, secondary, there's a acute shortage of teachers. And if something is not done, then the whole idea of free education will be meaningless actually. So tunakuomba action at your own level tuwasaidie for more teachers. Kalure kod dok chien mar kwan jopuonjre e county